Siror makamano kama hekakaro monodinyi megisane. The Senate proposed 458.9 and Senate has proposed 454 billion. As the chair and having had, just as my colleague shared here, having had the exposure of sitting as a governor, I will agree with you on one very important point, and Kalwale has raised. First, any money that comes in division of revenue will not be conditional allocation to any county. So you are spot on in terms of the 8.9 billion for UHC. Once it is in DORA, it will be subjected to the formula, and there is no two way around it. So this committee does not see any difference in terms of that figure being set aside. We will not consider it as having been set aside. We are going to subject it to the shareable revenue formula, and that's how it's going to be shared. And that is not the view of the committee, it's the law. Division of revenue guides, once we go into division of revenue, we are going to do horizontal sharing based on the shareable revenue as formulas passed by the Senate. Then the county government's onus is upon them to make sure that, UHC workers are taken care of. The intent of the national government is clear, it's pure. There are UHC workers that have been transferred. However, maybe this money should have come in conditional allocation if that was the intended purpose, accompanied by a schedule of how each county, based on the number of UHC workers they have, is going to be there. But once it's put part of division of revenue, the law is very clear. We are going to subject it to horizontal sharing of revenue using the formulas approved, which is the law right now. And I agree with you maybe in thinking in the line where you have thought about the item of county government additional allocation eating into shareable revenue, and maybe the figure should be just allocated in the shareable revenue to facilitate proper planning by county governments and meaningful development. Why am I convinced? 2023-2024, county additional allocation was 46.36 billion. What is released actually was 29.37 billion. 16.99 billion, even though approved, has not been released to date. And after the year lapses, there is no further discussion of that. 2024-2025, we approved 50.54 billion. Only 26.196 billion was released to county governments. 24.34 billion remains unreleased, and once the year lapses, it is not subject to discussion anymore. So the only real monies that, even if there is delayed release, it's very clear is division of revenue, where even if by 30th of June they have not released, they still must release that money. And maybe that informs the basis on you sharing that issue. So I identify with that on the basis of the facts that preceded the previous years on county additional allocation. Now, the issue that the Vice Chair shared and most of us hold is that the Senate will continue fighting to get more resources for devolution. However, this time around, we have a different approach. Whatever additional increase that you're going to get over 415, we need commitment from COG that they're going to put that to payment of pending bills, so that we're able to ease the pressure by contractors in the country, so that even if you get X amount, that X amount should be prorated across the counties, and the counties should be able to indicate in good faith that they're going to make sure that pending bills are reduced as far as the county governments are concerned. Mine is general comment, not a question. And Madam Chair, over to you for responding to the ones that are not comments, that are questions. Comments, you can just take note of them.
Over to you. Thank you very much, Honorable Chair. We shall respond as a commission on each and every question that has been asked. I will respond, and my team can add on to the comments. I want to start with the first question from the Honorable Senator from the coast, where he asked about the impact on the shareable revenue on the sale of the public assets. The sale of public assets are paid into the National Infrastructure Fund, Honorable Chair. And as we are aware, there are cases in court relating to its constitutionality. I would therefore request that it may not be possible for us to comment on matters that are currently in court. So allow us to skip that one. On the issue of securitization, these RMLF and all the other levies, these are funds, and they are funds under the national government. So the question is, what will be the future outlook? So they don't affect the shareable revenue because they come from the national government share. Madam Chair, sorry, what the Senator meant is how is this going to impact on the fiscal space for future generations, in terms of you are using funds that are presently collectible. You securitize that fund, and for subsequent years, the collections are going to go in the present collection of securitization. How is that going to impact the fiscal space for future generations or in the near foreseeable future for the government? Thank you. I think the CEO had wanted to address that one. Thank you, Chair. As you have said, it will have an effect on the future fiscal space. And that means that the fiscal space is going to shrink if the revenue that was supposed to be raised has been diverted for the purposes of securing or paying obligations within the national government, which will not be available to the other part of the government. Thank you. Honorable Chair, Honorable Senator Halwale made comments, but the question. Nyakoram gajwa magu gini moko kuom weche mabende waluoni duto te ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago hangichwelo kanyakla kod oimore. Gisani dakikos kadha bich tok sa abich mano maro nyango wadwaro mar mondo mi wadonje e twak maro kiny makawuono kama bende wabiro bedo kwa loso kotende kod chal mar pur gi pith e counties magwa maino. Wabiro bedo kwa miyo counties magwa ang'wen mano makaluo mano moriwo county ma Siaya, Kisumu, Homa Bay, kanyakla kod county mano ma Migori. Okiny makawuono Nyakoram Gajuang wabiro bedo kwa yango ni counties gisebedo ka gisiro jopur e yo machal nade, to bende kinde mabende gisiro jopur gisiro gi chirni mago mag tere mwandu gisiro gi yo machal nade, kedo kod chal mano mar kor lwasi kanyakla kod tudruok gi duonde mamoko mabende biro bedo ka konyo jopur gitime e yo machal nade. To bende wang'eni nitiere kaka lo bende opogore, iwacho ni county ka county bende omiyo maino pith mopogore opogore. Kiny makawuono adhi bedo koda welo ang'wen. Adhi bedo gi Elizabeth Adongo mabende napisa mochung' ne pur e county ma Siaya. Adhi bedo gi Dr. Orodi Odhiambo mabende njapur, Dr. Josh Alo jatend migawo mochung' ne weche mag pur e county ma Homa Bay kanyakla kod Kenneth Onyango mabende jatend migawo mochung' ne weche mag pur e county mano ma Kisumu. Gisani Nyakoram Gajuang e yor lony mar Zoom yiena mar mondo mi atudra gi Dr. Orodi Odhiambo. Atudra gi Dr. Josh Alo Nyakoram Gajuang Agomios mabende jatend migawo mochung' ne weche mag pur e county mano ma Homa Bay. Daktari Amosi ni misagi no mara nichie county ma Homa Bay makare machiegni TWAK. Berainya ne jowinjo Amoso duto Homa Bay wan mokwe luongo ni county of endless potential. Kendo aneno ka ji doyo
chiemo dhi wuok maber. Amor bede twak makawuono. Erokamano ahinya daktari machiegni nikech wang'iyo chal mano mar pur e counties magwa. Chal mar pur e county ma Homa Bay to chal nade kaka jatend migao mochung' weche mag pur e county ma Homa Bay. Pur gi pith chal nade e county ma Homa Bay? Homa Bay anyalo wacho ni atamalo mar 80% mar jomodak Homa Bay odak nikech yor pur, kendo pur no ema miyo gi yore mag migago. En pur mar cham kendo pith mar chiaye. Wan kaka Homa Bay County Government watemo ahinya mondo wakony jopur mondo bed kod chiemo, nikech ka chiemo nitie eka keno bende nyalo bedo e yuto ma dhano bedogo, kata bed nang'a machamo msara. To ka en gi chiemo e ot, to koro pesa monego ng'iewogo chiemo nyalo keno mi ogedi, ochul ne nyithindo fees gi gik machalo kama. To maduong' ni atamalo 80% mar jo Homa Bay pur magitimo kata yor pith magin go en mana matin yuto mar konyruok madal. Makelo konyruok mar chiemo uso yuto bedi. To temo gima sirikal mar Homa Bay motelne gi Governor Gladys Wanga osetimo mar cham machalo bando, machalo bel, oganda, mondo gi machalo moganda kod bando ok nyal time maber. Mani en gima mana kamanya kor magajuang. Ka nyocha Governor Gladys Wanga donji e tich momiyo sani koro pur mar Homa Bay osedhi malo, kendo wanyalo yudo ogunde 12 eka mar puodho machon ne giyudo mana eka 6 mano mar oduma. To bel bende sani yuto osedhi malo koa e ogunde 4 nyaka ogunde 8 kuom eka ka eka. Mane timore nikech kodhi ma wamiyo ji juma mokalo nyocha wapogo, jumbe 2 mokalo ne wapogo jopur kodhi. Gin kodhi ma ogo negi kogno kod jolony ni gine ma kopidhgi to jowa nyalo yudo chiemo maber, to kendo keto apisas miluongo ni extension officers ma bende konyo jopur mondo mi puonjgi ni lo machalo kama, kodhi ma kama ema nyalo miyo yuto bed malo. Koro gima wang'iyo kaka sirikal county ma Homa Bay en mondo jowa e pur matin ma gichame ot, mondo koro gibedie pur manyalo miyo gi ohala miluongo ni commercial agriculture. Koro wadwa ni jopur waduto ae pur matin koro gidhi e pur makelo ohala kendo kelo pesa e lwet jo Homa Bay. Koro mani e gima watimo sani, momiyo ndik nyaka ji miluongo ni agricultors 7 ka 7 ward ka ward, mondo giwuothi ka gipuonjo jopur yo ma jopiny duto nyalo medo e yuto ma a kuom lo kaachiel gi pidho jamni. Kendo nyo wasechako okang' mar thiedho jamni e tuoche mawuok machalo nyo wachanjogi, ne wachako gi wang' chieng' ka gavana ne otelo ne nyasino, to sani koro itimo gi kuonde duto mag Homa Bay mondo jamni kik bed gi tuo manyalo githo kendo cham donjne jopur. Koro anyalo wacho ni mano en gima duong' ma watimo kaka kaunti ma Homa Bay mondo jowa obed gi chiemo, to chiemo moromo ma ginyalo chamo kendo dong'. Nikech ka ji ochiemo maber, to mano miyo jopiny bedo kod yot kata weche mag tuoche gi midhusi
bedo mabor kodgi. Erokamano. Erokamano ahinya. To daktari bende samoro nyalo mana yango nikech aneno ka Homa Bay pith mopogore opogore timore ahinya kaluwore kod lowo ma bende nyak. Takeni commercially cash crop mano ma Homa Bay hie ten mane. Wayudo bando ahinya kidhi e pinje mag Kwasi kata pinje mag Suba, wan kod bando mathoth ahinya. Kiwuotho Kabondo, piny Komala, ibiro yudo ka rabuon lich ahinya kanyo. Kidonjo Kochia, wan kod michele kaachiel kod mananas. Kidonjo Karachuonyo, Kinduka Nyasoro kanyo, ji puro nyaka pamba sani owuok kendo ji puro nyaka bel, bendo chuti. Kidonjo nyaka Kanyeper kanyo, jowa pod ong'eyo ni nyaka gipur bel nikech mane misiro go kech. Wan nyaka gipur mar mariwa. Kidonjo kokwanyo malo kanyo, ibiro yudo ka ji puro mariwa malich ahinya. Wacho ni kuom gik miluongo ni value chain kata gik makelo chiemo, wan gi bando, wan kod bel, wan goganda, wan kod kal, wan nyaka gi soya beans, wan nyaka gi sunflower ma bende jowa sani koro puro, wan kod pamba, wan kod michele, wan kod rabolo ma bende ji pidho. Koro nitie pith mang'eny ma ji timo sani mamiyo koro wan kod chiro ne kothe mopogore opogore. E yore mag jamni, wan kod dhok, wan kod diek, wan kod rombe. Kendo aneno ka gwenge ma pod lowo donge ji puro, kendo aneno ka wayudo cham ma en gima e ngima mar dhano. Erokamano ahinya nyakorom gajuang' mano kanyo Dr. Orodi achiel kachiel mano Dr. Joshua Lo jatend migao mano mochung' weche mag pur e kaunti ma Homa Bay mos kaluwore kod ng'ikruok mano mar duol ma bende bedo kanyo. Yiena mar mondo mi arwak Dr. Orodi Odhiambo ma bende en japur nyakorom gajuang'. Dr. Orodi machiegni. Kamano. Ang'eni mondo buore Nairobi wuok Kisumu gokinyi. Awuok Kisumu gokinyi. Machiegni. Awuok Siaya. Iwuok Siaya. Ugunja dala. Tiwuok Ugunja nano kanyo ka jatend piny bende timo limbe e gwenge mag Usengo dichi ma kawuono nodhi yawo paya. Siaya chal nade? Siaya ber koth chwe. Kaka japur bende inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikorom gajuang' tinyisgi ni pur ang'o? Erokamano. Ikwara mo gajuang' iluonga ni Orodi Odhiambo. An japur mar avocado ikich. Mago e gima timo sani. Gi rabolo. Gi yien. Kamano. To avocado bende ang'eni nitiere tieng' nyading'eny mago mag avocado rang'iny mopogore opogore. Avocado mitimo kata mana mipidho en mane? To bende yangne bende nyikorom gajuang' nikech ok ipidh apidha ni chame donge? Apidho avocado miluongo ni Hass avocado makata kawuono gokinyi ka biro kilo moyien aringo go e ndege men kilo 23 ating'o kabiro go. To apidho Hass ma en mar export gi market ma malo ma i Kenya ka. Of course nachako pidhe 2022. Sani kore akwa keyo mar ariyo maber ma sani I expect kanyura kwano avocado mani yien aneno ka ginyalo chopo 300-400 yath ka yath. Koro I expect next year koro gidhi chopo maximum en gimo 1,000 1,000 yath ka yath. Kamano. To avocado gi itere pinje machal nade? Avocado king'iyo kama ipidhe avocado ma tut kabisa malach kabisa e piny mangima globally en pinje machalo gi korwa humid equatorial regions ma tiende kama nitie liet matin to nitie koth mang'eny. Mano tiende ni king'iyo kamoro kaka alwora mar nam Lolwe kana timo gimiluongo ni suitability mapping kama ber inua ka Migori around Rongo kidhi nyaka Wendo au kuonde mabeyo kabisa gi avocado. Kibiro Siaya, Alego, Central Alego, Ugenya, West Ugenya
East Ugenya, Ugunja, the whole of Ugunja constituency, Gigem, Magu Kunde Mabeo Kabisa and avocado. Come on, both in terms of law, Gikoth, Gilead Mapping. Nikitangeni pith mar avocado mitimo iwacho ni large scale itime mang'eny. Ok mang'eny ahinya nani sani scale mara is still slightly below 1,000. Mano heka. No, 1,000 trees. Trees. Yen 1,000. To yath ka yath ategemea ni by 4th year next year dhi miya avocado 1,000. Ma kauso Singapore tinyalo go kwanano. Kamano. To bende daktari ngini ipidho gik mathoth kata mana mor kich bende pok ilose ma bende adende ni kanyo nikech mani iluongo ni secondary value chain mar avocado. En mokonyo avocado opidho kich mondo okony avocado timo pollination. To ma atime as an individual to jogo moluora te magin anyuolana gi jomoluora e dalana gini group miluongo no PAP, Irrigation Water Users Association, gin kod ubongo mag kich 60. Jumba adek mokalo nyocha gigolo kich amo manyalo migi single for 40 in one harvest, 40,000 shillings. To individually group no nitie jomopidho magi individually kaka mama moro mini mani mara nyora golo gi 4 kila 4 mama na matin nyoro golo kila 5. So out of the 40,000 mad group individually mag again 4,000 worth of shillings, mag mama na no 4,000 worth of shillings, mano anwango every 3 months from that appearing. Kapok adhi welo mabende ntiere godo yor lony mar Zoom kaka japur tiwuok e county ma Siaya. Bende ntiere kaka county ma Siaya siri kaka japur mabende osebedo ka puro pith mopogore opogore e county no. As an individual okanyalo wacho ni county sira, but group to a program manentie migao maniluongo ni KESAP ema nokonyo group bedo gi apiary mane ging'iewo go kubogo mag kich 60. Maga to nang'iewo as an individual. Mag group to government nokonyo gi mane program ma national government mane run counties duto 23 e Kenya mangima. Omiyo nomigi sir enwang'o facilities mag process honey kich kacha giloso honey ukine kamani wagole bo o sector piedhe bo en gima ber mani anyalo dhi tiyogo ama Sharon nyalo tiyogo mana kamana ngini kwa dhi nyime koda twak marwa bende ibiro bedo kinyiswa matut bende kotenre koda mor kich nikech bende tinende ni kata mana nyiewo mor kich kata mana ken molasses nguru masa moro regi oganda tinde onge koda gin tiro koda to ikini mabende ginyiewo kata mana mor kich kata kamano yiena mar mondo mi adhi anene yor lony mano mar Zoom. Dr. Joash, samoro nyalo mana nyiso kaka county ma Homa Bay kaka jatend migao mochung' ne weche mag pur usiro jopur nade e county no nikech ang'ini en ting' mano mar county mar neno ni jopur yudo chiro makare gikedo koda lokruok mar kor lwasi e kin mamoko. County ma Homa Bay kaka ikomenda masani nyo wachiwo tons 137 mar kothe umane tan 117 ne gin kothe mag oduma kata bando, tan 18 ne gin mag bel. Magi nyo wachiwo ne jopur e kinde ni mondo joma ok nigi nyalo ahinya mar yudo kothe manyasani manyalo chiek maber giyudi kendo mayo konygi e weche mag food security kata bedo kod chiemo. Machielo koriwore gi riwruok ma iluongo ni Kenya Cereals Enhancement Program, Climate Resilient Agriculture and Livelihood Project, ne wakonyo
jopur 3,175 kuom miyogi kothe mag oduma, mag bel, mag oganda, to kaachiel gi fertilizers. Magi ne wachiwo ndhiwa kende, ne wamiyo jopur 2,500, kaeto rachuonyo North ma en Kindu koni wamiyo 1,190 e kinde mar dwe mar 7 nyaka 12 higa mokalo. Yo machielo bende wakonyogo jopur, awacho ni wandiko ne jopur joma iluongo ni extension services officers kata pisas magwa makonyo e yore mag pur kaka itimo pur manyasani. Koro e ward ka ward waketo officers gi matiyo gi gimiluongo ni digital advisory platform kata teknolojia manyasani manyalo miyo jowa ng'eyo kaka ipuro. Teknolojia no ibro yudo ni jowa nyalo ng'eyo sama onego gikom, sama onego gipur, sama owinjo koro gido, sama owinjo gigo yath. Koro ward ka ward wandiko bende ji 7 miluongo ni agripreneurs. Magi gin jomolony e weche mag pur manyasani, kendo gikawo thuologi mondo gikony jopur e yore mag ng'eyo kaka owinjo giti gi pur manyasani. Yo machielo ma bende watimo en ni wan gi cooperatives kata saga mopogore opogore. Saga gi watemo ahinya mondo wakonygi gi tingni maginyalo purogo. E sama wantie ne wan kod tingni madhi 6, gipurogo e nengo moyweyo maber manyalo miyo jopur manigi puothe madongo to pur chando gi thuolono mar tiyo kod tingni. Yo machielo ma bende wakonyogi kokalo kuom saga gigo en yudonegi, riwogi gi jogo manyalo dwaro cham giseyudo. Wan gi saga mopogore opogore machalo cooperative societies mamoko bende nie weche mag chak kaka Kasbondo Kasepol to gi saga mopogore ka gi kacha. E weche mag pi, keyo pi mar pur, wasetemo mondo wayaw mano ka wariwore gi riwruok miluongo ni NAF CDP. Gisebiro gi irrigation schemes 3 ahinya Suba South. Waseyawo eka 75 ne pi mar irrigation, kendo mani konyo jopur 450 mondo giyud kaka ginyalo puro mano e nengo mar bilion 20. Kawadhi kamiluongo ni Mekun e Suba kanyo bende wasemedo area maromo eka 100, kendo jopur 600 yudo konyruok e nengo mar milion 2. Kowadonjo Homa Bay, wan gi kamiluongo ni Wambla kanyo bende wasekonyogi mondo giyaw eka maromo 125 e yor pi mar irrigation. Mano konyo ji 750. Sani ka wariwore gi sirkal maduong', wan gi Suba irrigation scheme miluongo ni Nyamaji kanyo sirkal tiyo gi milion 750, kendo wadwa neno ni eka 1,500 moringe tie nam midonj Sindo ma idonj nyaka Nyandiwa Mwalo bende 1,000 ma odudo pi ma girit ni koth chwe ka gibiro pura kata koth onge. Wan go Kundi Dam ma bende okunye Rachuonyo North, mani bende waneno ni jopur maromo 100 dhi yudore, dhi konyore nikech koro pi biro donjo
e gweng'no ma Rachuonyo East, kanyo 165,000 osetiye, to kendo eka maromo 100 idhi ketie yore mag pur mondo jopiny okony, to bende dhi konyowa gi kawo pi mar koth mondo wakan mi ndalo oro kiko jamwa bed kod pek e yore mag pi ni koro githo nikech pi onge. Bende wasetemo kedo gi lokruok mar kor lwasi ma jowaluongo ni climate change. Wan gi wa promote kata wajiwo gimiluongo ni climate smart agriculture, to mani wajiwo jowa e yore mag agroforestry to gi pidho cham ma ok dew ni ka koth nitie ka gichiek machalo mariwa, belge. To kaka sirikal mar kaunti, wan gi kamolony miluongo ni County Climate Information Center, ma ka ng'ato biro Homa Bay headquarter kama nitie sani ni, ibiro yudo ka center no nigi jomol, kendo jopur nyalo goyo simu timiyo gi duoko e pek ma gin go. Jomoko samoro nigi chandruok ni kute moko donjo negi e cham, gipenjo ni to kudi ma kama neno e chamna mar bando, ang'o monego atim mondo mi kudni ni. Erokamano ahinya Dr. Josh, wawinji kanyo makare chenro mopogore opogore ma bende sirikande kaunti ma Homa Bay nitiere godo. Ang'e ni kwan waduogo to koro ibiro bedo kinyiso ni ka chenro to untiere godo malong'o makamano. Chal mano mar arita kata mana food security, dero mano mar chiemo e kaunti ma Homa Bay gisani to chal nade. Gisanya korom gajwang dakika 30 osekadho tok saa 5 mar onyango. Yiena mar mondo miaka yo mated pod wantiere ka gi Dr. Josh gi Dr. Urodi. Geno mara ni ka wan waya yue wabiro bedo gi Elizabeth Adongo kanyakla kod Kenneth Onyanga. Ka yo matin kik dhi mabor. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo ni wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pipo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana lori nyaka black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno.
Ne korom jong machiegni wadhi nyime kod twak maru kiny makawuono chal mar pur e counties magwa ote magi aneno med oro gi lai mago magote machok arede ka uchiel nono mbui mago mag Uganda bende yudo twak makama achiel kachiel kokadhe mbui mano mar YouTube, Facebook kanyakla kod X. Bende wiki kwila gi Citizen Digital ne jogo eko ma bende nitiere gi ong'we yamo mago mag smartphone. Aya, koro koya okang' mar ariyo, ang'ina biro bedo kaka ote magi bende gi jopiny bende duond jopiny, pach jopiny kotenre gi kaka counties mago makaluo osebedo katimo mano mar sero weche motenre kod pur gi pith. Dr. Joash Alo en jatend migawo mochung' weche mag pur pod wantiere kod achiel kachiel kentiere county ma Homa Bay. Nolero na moko kuom chenro ma bende county ma Homa Bay nitiere godo mano mar bero chal mar pur kod pith e county no. Kata kamano e studio mar Wabura Nairobi ka bende nitiere gi Dr. Orodi Odhiambo japur mosebedo ka puro cham mopogore opogore. Daktari minero kini machiegni okang' mar ariyo kwa dhi nyime gi twak marwa. Kwa dhi nyime gi twak iwinjo chenro mopogore opogore ma sirikal county ma Homa Bay nitiere godo. To kaka japur japiny bende e county ma Siaya, ng'eni Siaya bende nitiere kod chenro mopogore opogore. Nwaneno kanyo bende tudruok ma bende gavana na nitiere godo gi jogo eko ma iwacho ni tinga jog ba kod desa tinga to konyo gi yor pur kod pith. Ineno ka counties timo moromo mar siro jopur e counties magi. Hinya ibro bedo kilose county ma Siaya nikech kanye mipure. Anyalo wuoyo gi Siaya to gi ng'wono ma Nyasaye be anyalo wuoyo Kenya mangima nikech ok an japur kende. Asebedo kasiro sirikal ma Kenya gi counties chiwo rieko ma pur. To kowuoyo kuom Siaya kata mana kiwinjo kaka Homa Bay owacho ni gin gi tingni 4 kende. Tingni 6. Tingni 6 go ok nyal cover county mangima. Koro gima tingni timo ma county nigo en mana ni gitimo gimiluongo ni market intervention mondo gichiw nengo mapiny mondo jogo ma gin johala mag kawaida man gi tingni asa jogo mawuok Rift Valley man gi tingni mang'eny e Siaya for example mondo kik giket nengo mamalo ahinya nikech nengo ma county oketo konyo reso oganda. Koro ok wanyal ng'iyo county kaka jalo manyalo puro ni ji ama manyalo chiwo tingni moromo, lakini intervention magitimo maduong' en tinga achiel ariyo mantie i sub county cha mano ema konyo duoko nengo mag pur piny. But gima duong' en ni sama ji oseng'eyo ni pur gi tinga ber to koro ji temo tiyo gi tingni. To e Siaya especially Ugunja kama nitie tingni mang'eny mag pur to gin tingni mag jowa ma a e pinje mag gode ma gin jolang'o mago jo mang'eny e Siaya especially Ugunja. To gichajo from gimo 3,500 nyaka 5,000 kaluwore kaka puothi chalo kod sama ipure. Kipuro ndalo ma koth nitie ten kama nitie gi thidhia to gichajo pesa mang'eny. Omiyo ken koka pur to gima duong' en puothe mang'eny ma Siaya to ok opuri maber. Gin puothe monindo kaka Simbi, especially kidhi kuonde kaka Bondo, kidhi kuonde kaka Lego, nitie sirni mang'eny waluongo gi dho Ugenya ni sino. Sino en kama kopur. Koro ging'eny mana puothe ma inyalo nwang'o kama opur ma ok nyalo nwang'o puodho sani en Gem, Ugunja matin gi part of Ugenya. Lakini kidhi mwalo yor Bondo, yor Alego gi Rarieda Guyoma tinwang'o ka nitie puothe kuonde ma pok opur. Mano tiende ni gima ji okoso kabisa en access to mechanization, en access to tingni manyalo yawo puothe madongo dongo nikech Alego gi Bondo gi yor Rarieda kuondego eminyalo nwang'e puothe madongo. To ka in gi puodho maduong' to un joma tin i dala kata bende utemo tiyo gi dhok ma dhok bet tinde tin ok unyal yawo puothe mang'eny. Ka en gik misiro kaka kodhi ok anyal wuoyo ahinya to ang'eyo ni ji nomi kodhi ok anyal quantify bang' wachi ni jo Siaya nochiwo kodhi marom kama nikech mano ma tich mar jo migawo matiyo e sirikal mar Siaya. Lakini gitemo gichiwo kodhi matin, gichiwo mbolea bende matin. Lakini gima duong' nitie mbolea wan kod depot mar jo National Cereals Board
e Ugunja mamiyo ji access mbolea e nengo mapiny matin. Omiyo inwang'o ka mbolea ma 25 kilograms e agrobet en $3,500. Mbolea ma kilo 50 e serious board en $3,500. Koro that subsidy konyo ji. To gimanyalo wuoye en ni thoth pur mwaneno katimore e dala kacha en pur mar chiemo mar ich. Omiyo ng'eny ji puro mondo gine kaka ginyalo nwang'o chiemo ma gichamo. To ka timo mapping mar Ugunja constituency gi part of Siaya, thoth mier puro to girundo. Gidich gi pur to gidich girundo. Gidich gi pur to gidich girundo. Ang'o mosebedo katimore ng'ikruok nitiere kanyo? Nikech mokwongo lowo ma watiyogo especially kuonde kaka Ugunja, ng'eny lowo makanyo mil ma lowo noserumo. Lowo dwaro mbolea maber, lowo dwaro manure maber. To king'iyo kaka lowo ma wan go kocha ni kod gimiluongo ni iron content mang'eny, mamoko kuomgi gin maram. Lowo ainano en lowo ma ka chieng' orieny kuom jumbe 2 kende ma koth olewo to cham tuo. Koro inwang'o ni wan gi shida mar koth nitie, but nitie gima kisungu iluongo ni intra-seasonal dry season. Mano tiende ni ndalo koth inyalo luongo ka un kod juma achiel ama jumbe 2 ma koth ok ochwe. To mano kotimore tinwang'o ka cham tho. Mar ariyo, ji onge gi yuto maber mar tiyo gi farm inputs maber. Inputs kaka kodhi, inputs kaka mbolea. Ming'iewo ma sirikal chiwo ka, maka to gin token, maka ken giminyalo miyi miwacho ni dipurogo to dhi konyi maduong' matut. En na ma sisi mondo itim ang'o? Ing'e ni kitiyo gi kodhi maber, gi mbolea maber, tidhi nwang'o cham maber. Mondo puonji item mondo itim gang'o? Iti gi kodhi maber, titi kod ang'o? Iti kod mbolea. To mondo koro iti gi mbolea gi kodhi, chuno ni nyaka ibed gi yuto. To ka in japur, to ipuro mana gik ma ok mi yuto maber, tinwang'o koro kaka ditim mano tami. Tinwang'o ka gik mipidho miluongo ni value chains. Awinjo ka jo Homa Bay kwanogi kabisa. Ng'eny gik mokwanogo gin mag poverty. Mago idich tidhier, idich tidhier, idich tidhier, nikech pesa minwang'o in an acre onge yuto maber. Onge yuto maber. Koro inwang'o ka season machielo chopo, tidwa ni kendo chako miyi subsidy, idwa ni kendo chako miyi ang'o? Okonyi mondo akitim ang'o? Akine kaka inyalo puro. Omiyo gima duong' kabisa en ni waonge gi gimiluongo ni global value chain. Value chains makelo pesa maduong' minyalo tiyogo manyalo siri mondo kata kipidho cham mamiyi chiemo to in kod gima miyi yuto maber. Emineno ka wacho na apidho ang'o? Apidho avocado, apidho rabolo, apidho yien, an kata gi diek mag chak man go. Mago nategea nikech ang'o? Apuro tandiko ji. Koro nyaka wabed gi yuto manyalo chulo jok mwandikogi. Mano emomiyo ok wanyal focus gimo kaka oduma ama gimo kaka bel. Nikech bel goduma gin gimipidho mondo konyi e chiemo. To ber mna ka in kod puodho maduong'. Nikech ka nwatimo analysis i Kenya ka, nwacho ni mondo ng'ato oluong ni japur ma ja ohala mopidho bel kata opidho oduma kata opidho gimiluongo ni sunflower ni. Ka ipidhe acres matin eka 10, mano chandruok pod nyaka chandi. Nyaka ibed ng'ama chandore, nyaka ibed ng'ama ongogo. Koro mondo inwang' jok man gi puothe mag eka 10 kadhi mbele e piny luo sani, especially Siaya and particularly kamo kaka Ugunja, ok yot. Omiyo ka in gi puodho matin, tipidho gimo kaka oduma, ipidho gimo kaka bel, tinwang'o ka gimidhi nwang'o kanyo ok nyal konyi yo mar chiemo, ok nyal konyi yo mar yuto. Kamano. Erokamano ahinya. Geno marwa ni jotend kaunti ahinya ahinya mochung' ne weche mag pur kod pith biro bedo ka nyiso bende ikruok man gintiere godo. Wacho ni ji odicha to yuto malong'o mawuok to onge. Omiyo gisane dwaro mar mondo miya tudra kanyo gi Elizabeth Adongo, apisa mochung' ne weche mag pur e kaunti mano ma Siaya. Elizabeth, erokamano ahinya. Ang'eni ni nitiere Usenge, jatend piny Kenya nolimo wuod chieng' ma kawuono. Inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwarom ga jwang' tidonje twak. Ago erokamano.
kuom rwakowa kendo, wamor kendo wabiro wuoyo weche mag puro gi pith. Amba mor ahinya kaka iwacho usenge kendo wamor gi gima otimore kanyo. Erokamano kuom rwaka. Erokamano ahinya. Nitiere gi Dr. Orodio Odhiambo, en japur e kaunti ma Siaya. To nitiere matut ma bende ofuononwa. Achiel kuom gi en ni puothe e kaunti ma Siaya thothgi onindo. Mano moriwo kanyo Bondo, Alego, Rarieda, Oyome e kind mamoko. Mano ema dwaro mar mondo mi wachak godo. Dibed ni puothe onindo e kaunti ma Siaya koso chenro mane muntiere godo? Ago erokamano. Gima wachono en adier to ok adier ahinya nikech nitiere okang' ma osekaw mang'eny e higni 10 ma devolution osebedo to moloyo e higni 3 gi 3 months e administration marwa ma waneno ka koro gigo lokore. Mano to adier ni kane wachako ineno ka neno pur moro ma ji timo mana mondo oyud gimo cham e iye. Wacho adier ni puothe tindo. Gima adwa wacho ni gigi lokore sani. Chon niyudo kaka wasebedo kwa wacho ni ji ne nigi puothe mane nindo nikech puro ne tek. Kipuro nyaka iti gi lweti, mano be expensive. Sani waneno ka ji mang'eny puro gi tingni kendo gikawo machinery, omiyo idle land sani ok ng'eny ahinya. Wayudo kendo ni ne nitiere pur ne en gima ji ok olony ahinya. And mano sani king'iyo kendo kwakwano number of idle land dodok piny matin. Pod wamedo jiwo jogwa nikech king'iyo mondo ji opur, yudo ni samoro ng'eny ji ging'iyo mana puothgi ka dala. Koro watemo jiwo ji mondo gipar ni kata kama luongo ni dala no pod anyalo puro. Gima nadwa wacho maduong' ni ok wanyal ringo kuom adier ni puothe wa tindo. Wan waonge gi land moko madongo kata ni ng'ato nigi eka 100, 500 omiyo sani kaka wapango pur en ni puothe wa matindo go waluongo gima waluongo ji ni wa cluster, waluongo gi kamoro achiel. Iyudo ka wakawo weche cooperative ahinya mondo koro ka ubiro kaka jopamba to gi puothe wa mapod tindo go pod wanyalo bedo commercial, pod nyalo kelo ohala, iluongo ni commercial interest. Wayudo ni puothe matindo go kwa biro ma extension pod wanyalo tiyo kodgi. Koro wach lo to tek, makata waneno kuma watimo irrigation madongo, yudo ni kane gichako nen kama duong' kendo idwa noriw ji, lakini e iye kanyo the total gine land te maduong' dhi over 6,000, lakini kikwano achiel kachiel tido ni ng'ato nigi nus eka, ng'ato nigi eka 2, ng'ato nigi eka 3. But koro approach marwa kaka watiyo kod yema koro pogore ni gitindo gi puothe matindo gi wanyalo kelo ji kamoro achiel nade mondo gitim ang'o pod giyud gima giyudo. Koro mane gima andemo watimo gima waluongo intensive farming rather than moro maduong' ahinya cha. To kodhi marach. Hapa ni okang' ma county kawo sani kwa tiyo matek gi national government, waneno ka pur lokore Siaya. Erokamano. To seyo machielo Elizabeth, kama intiere kanyo, seyo machielo ma bende koro wuok en tingni ma bende kaunti ma Siaya kod Esa. Wachore ni tingni ma bende kaunti ma Siaya kod Esa wuok mana e counties mamoko. To ng'eni kokele kaunti ma Siaya to koro kod Esa to bende kod Esa nengo mamalo. Lakini chenro mane ma bende kaunti ma Siaya nitiere godo kotende kod mar neno ni nengo ma kama samoro dok chien mar mondo bi jopur bende winje wega. Mano tadier, igari mokalo ne watimo survey ma ne wafollow nengo kaka mek tingni. Kendo ne wafuo ni tingni mani Siaya kae ng'ama gin mek jomage. To adier ne wayudo ni ng'eny gi ne aka Jolang'o, ne mabor, kendo kane gibiro to gin mane giwacho nengo. Koro kochopo sama koro idware kabisa to nengo ne dhi kata 4,000, 5,000. To kata mana kaka ne gipuro be ok ne gipure quality maber, nikech kata mondo jatim opurni onyalo ketho lowo kata onyalo loso. Koro kane wasetimo survey ne watimo gik moko ariyo. Namba achiel, ne waloso gi jotingni, wan gi local owners madhi sani tini ma Josiaya ma Josiaya wuon dhi gimoro just okochopo 100 lakini dhi gimoro 80. Mondo wakonygi ging'e kaka irito tinga, ging'e kaka ginyalo puro, wambi koro wariwore kodgi. Mar ariyo, mar county ni wamedo jiwe
to mar county ni timo gik moko ariyo nikech samoro ng'eny ji penjo tinga no kaneno tinga wan watimo gik moko ariyo. Namba achiel, waketo nengowa e nengo manyalo koro miyo mar open market cha ok bed mal ahinya. Masani waneno ni kar mondo tingo dhi 500 600 cha sani wayudo ni wa stabilize market. Mano gima chiel ma tinga ma county timo. Mar ariyo, wapuro e yo makare. Jatinga mekwa gin trained kendo ka gibiro gibiketho ni lowo. Koro gipuro kendo encourage ni gitim harrowing. Mar adek, wapuro e yo mang'eny. Nitie moro ma iluongo ni ridging. Ridging en koro en moro ma ok ket lowo ahinya. Koro wan watemo expand mondo japiny ong'e. To mar ang'wen ma watemo koro pod wawuoyo ma ok anyal wacho mang'eny, wadwa ni jo cooperatives kata jo wards kata mana farmers kobiro kamoro gibed ni mar tinga gi. Koro miyo watimo gigi duto ok mana ni tractor, watimo gigi miluongo ni mechanization. Kaka no wach puothe matindo, puothe mag siani gi tabu moko matin, iyudo ni tinga samoro ok nyal chopo kuma en e iye. Mar adek, gimoro ma kata land preparation watimo, samoro iyudo ni osike kite ng'eny. Koro sani bende wasebedo gi partners mang'iyo ni kuom land matin gi tractor mane ma inyalo tim. Koro nitie moko ma 2-wheeled ma inyalo bedo ni kata e gweng' jomoko riwore to ng'iewo. Omiyo en okang' ma wakawo, en okang' ma wawuotho godo kendo waneno lokruok no kabiro. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang' aneno ote magi mopogore opogore, achiegni somogi. Kata kamano yiena mara mondo mi adhi e kaunti ma Nyamira. Jafwambo maro e kaunti ma Nyamira bende onyiswa ni jopiny wacho ang'o kaluwore kod chal mano mar pur e kaunti ma Nyamira. Na leo hii tunapozidi kuangazia kilimo cha unyunyizaji hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tunaungana naye waziri wa kilimo Daktari Peris Mong'are. Lina tueleze, je, kaunti hii ya Nyamira imefikia wapi kuhusiana na kilimo hiki? Jina langu ni Dr. Peris Mong'are. Mimi ndio waziri wa kilimo katika Nyamira County, inaongozwa na His Excellency Governor Amos Nyaribo. Hapa katika Nyamira County tunafanya irrigation hapo pale Nyabumite irrigation scheme yenye tumefanya in partnership with NARIG and World Bank, and this area tuko na 77 hectares. Hiyo ni around 193 acres, na wakulima wenye wako pale wenye wanafanya hii kilimo ya kunyunyizia maji ni around 782, na wakulima wanafanya hii kwa a quarter an acre, na ile mboga wanapanda inaitwa chinsaga ama spider plant kwa Kiingereza, na hii mboga inasaidia sana kiuchumi kwa sababu kuna market na kupitia Nyamira North Sacco. Kuna mboga inapelekwa pale Eldoret, Mess Foods, and also Nyota in Nairobi. Kuna issues, ile changamoto sana ya climate change issues. Unapata jua iko kali ama choto, na tena unapata kuna wakati maji iko mingi, ina run off na haijakuwa conserved vizuri. So unapata wakati wa kiangaza mboga inapata stress, ama mimea tusema hata mifugo. So kunyunyizia maji inawapea ile advantage ya kwamba mapato inaenda juu. Kama huyo ni waziri wa kilimo katika kaunti hii ya Nyamira, Daktari Peris Mong'are, akizungumza kuhusiana na kilimo cha unyunyizaji katika kaunti hii, akizidi kuwahimiza wakulima kukumbatia kilimo hiki kutokana na zile athari za mabadiliko ya tabia nchi anayosema kwamba yameathiri uzalishaji wa chakula katika kaunti hii. Kiripotia runinga ya Ramogi kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi. Manak Nyakorom Gajwang' Jafwambo maro e kaunti ma Nyamira Duncan Bundi leronwa chala mano mar pur e kaunti mano ma Nyamira. Nitiere weche madwaro mar mondo miasoma piyo piyo. Ruth Nathio Chieng' iwacho ni weche mag pur e counties ok dhi marach. Iwacho ni kiwuoyo e kaunti ma Migori kothe ichiwo kendo chal timo maber ahinya
Oduma iwacho ni en mana ni kuom sani to koth oda bedo mang'eny miyo chal dhi bedo ka kethore. Iwacho ni intiere twak kintiere umoja inako. Wate machiela biro bedo ka somo Ramogi TV iwacho ni pur mar rech mag ponds e kaunti ma Homa Bay wache ang'o. Iwacho ni nabonyo gwa kiwuok Rangwe sub county. Geno mara ni biro bedo kanyo ka iduoki gi Dr. Joash Alo jatend migao mochung' weche mag pur e kaunti mano ma Homa Bay. Wate machielo bende nitie japur moro ka macho ni en japur mar oil palm, aparo ni palm oil e Siaya County. Iwacho ni national hero i champion pur mano mar palm oil makata Siaya County agricultural officer iwacho no ng'eyi maber. Aya geno mara ni Elizabeth Adongo bende biro bedo ka lose wach mar pur mano mar palm oil e county mano ma Siaya. Ng'eni county ma Migori bende dhi nyime koda pur makamano. Dr. Rodi karwaki ni kwa dhi nyime koda twak marwa nitiere wach moro mani wacho wach mama ina hinya nikech ka iwacho ni chal ka gima jopur e counties magwa chenro nitiere makare to jopur odich ga dicha seche te to onge gima donjo fuku gidich to gidhier. Kaka japur akeni en paro mane mabende inyalo miyo counties magwa mar mondo mi olok pattern karamna gisir jopur e yo motegno mar mondo mi japur kik pura neno decha to onge gi omuomi ofuku to karamna counties magwa makalo bende iseneno diere mantiere oro tinde nyaka imiyowa nyaka chiemb kony to chenro to beyo makama. Paro mane madichiwo? King'iyo focus ma sirikal go inyalo bedo ni focus e food security ami focus e yuto. Ng'amo focus e chiemo en ng'ama goyo dero to wacho ni apong'o dero moroma gi nyithinda nyaka higa rum. Koro tek mana ni anyalo ga donji dero tagolo chiemo tachiemo an kare. Lakini kwa ng'iyo ngima masani ma Kenya iwacho ni Kenya en a middle income country. Per capita mar Kenya sani ni malo mar 150 e higa. Mano nyiso ni 200,000 kadhi nyaka 300,000 e higa. To king'iyo kamo kaka Siaya yuto marwa per capita ni piny mar 150,000. Mano nyisi ni ngima marwa no piny mar ngima mar jo Kenya. Koro mondo idak ka ja Kenya nyaka iyud yuto manyalo miyi pesa makatin 100,000. Nikech per capita income ma jo Kenya ma middle income en $2,400 kadhi nyaka $4,000. Mano en siling 350 e higa. Koro kiwacho ni ng'ato pidho oduma omiyi kodhi to miyi mbolea tipidho gimoro average land size ma Siaya en gimo 2 to 3 acres. Ugunja en 1 acre. 2 to 3 acres, 3 acres mano kata bede ni japur maber machal nadi nyalo mna nwang'o 60 bags. Ugunde 60 kigo siling 4,000 mano mi siling 240. Kigolo pesa mitiyogo average gimo siling 30,000 per acre mano gimo 90,000 idong gimo 120 130 momio average income mar ja household masia en 150,000. Mano pesa mano piny kabisa ma ok nyal dago e Kenya masani. To nikech focus marwa podwa focus e value chains madwaro puothe madongo. Mane shida mwan go mokwongo monego bed nwang'iyo to wacho nang'o kan kod 2 acres da bedie gi gimo miluongo ni legacy crop, global value chain masumo pesa oko to kelo na to puodho modong' tanyalo tiyogo puro gimo manyalo miya chiemo. The whole of Luo Nyanza apart from kuonde ma opidhie niang' kaka Migori, Awendo gi Chemelil Muhoroni areas gi sani kuonde mipidhe mchele kaka Hero gi Nyatike. Inwang'o ni yuto mwanwang'o from commercial farming ni piny kabisa. Kata jomo pidho niang', kipidho niang' acres matin ok bi mi yuto maber. Jomo pidho chele e piny Luo average
gross margin, yani ohala ma ng'ato nwang'o i ochele, jok mopidho ochele kamo kaka Hero, inwang'o no ohala ma ng'ato nwang'o e higa ok kal Sh40,000 e eka achiel. To jogo matimo improved and intensified rice farming kamo kaka Mwea, from 1 acre in a year giloso more than 200,000 per acre. Nikech nitie kaka gitimo pur. Omiyo onego wang'i pur ni ka joma pidho ochele to gipidhe e yo mamalo ma gi mechanize, gitiyo gi seeds mabeyo, to mechanize ni en tiene chakre pur nyaka komo, nyaka harvesting, nyaka gik mawuok kanyo, the residues mowuok kanyo iloko bedo chiemb dhok. Kitimo mano tibiro nwa ka eka achiel mar rice nyalo miyi pesa moro maber matin. Lakini rice en gima nyaka ipidh higa ka higa, ma kok ipidhe to higa no iongo pesa. Omiyo dwarre ni mondo wabedie gimo miluongo ni a legacy crop. Aneno ka champion mar palm oil ni kanyo. Palm oil is a good crop in terms of a legacy crop. Avocado en crop maber. Maembe en cham maber. Ae kod gimo kaka kahawa mani wachako pidho chon to nyicho waweyo. And then wan kod gima iluongo ni biological asset, biological capital, gima chal matatu to kendo matatu gin jamni. Kopidhe as a commercial crop, ok dhiang' mikwayo miwuotho kikwayo dhiang' for 3 years yaka kod iteri chiro. Ka oket dhiang' in a feedlot system, ma dhiang' imiyo chiemo mondo oger dende piyo piyo, within 18 months onwang' kosechopo inyalo tere chiro. Mano wabedo gima iluongo ni biological capital. Capital ok ochuno ni nyaka ibed na gimo ma fixed capital kaka ot, ama capital kaka mtoka ama machinery. Sani koro gima iluongo ni jamni, banks tinde osechako consider gi kaka biological capital. Nikech en gima appreciate with the time. Ok ni bang' higni 3 mtoka ing'en bang' higni 3 to nengo nodok piny. Value maro dok piny. Lakini jamni kako medo dak tipidhe maber eko nengo ne bedo timende nade medo dhi malo. Omiyo jothurwa kanyalo bedo gi commercial farming magin kod a cash crop ma is a permanent crop mane puodho makata ichiew bok idhi puodho to pod gimoro pod biro ok ni puodho. Kata kok ikomo pod gimo biro ok ni i puodho. Mano is the first thing monego bed ni jothurwa timo. Wa identify a cash crop ma is a permanent cash crop to build a global value chain. Mano tiene nango gimo adhi uso oko makelo nwa pesa moko oko. Magi maduong' kanyo ase kwanogi. Palm oil to mano biro bedo for the ground. En kahawa gi avocado gi maembe. Now, kwa donji biological value chains, jamni bati pidhe on a feedlot. Mondo nyithiwa mayuak ni onge gi puothe onwanga kanyalo pidho jamni matindo gi madongo in a feedlot system. Serikal mar Mheshimiwa Ruto sani promote feedlots i 450 wards i Kenya mangima. Lakini gi concentrate gi i asal areas. Tinwang'o ka gima gigo kwano kanyo en ng'ato dala ka dala mopidho that value chain loso 72,000 shillings in a year per person. 720,000, sorry. Single 720 e higa. Mama ne en pesa maromre gi gimo nego bed ng'ato bedogo yango e Kenya kae ma is a middle income country. Omiyo the first conversation monego wachak go en to dwa tim ang'o mondo wabende wadak ka jo Kenya mamoko. Jo Kenya mamoko gi aim mondo gidag in a middle income. Jatelo nyocho wacho ndwa tero wa Singapore. Singapore en gani pesa maginwang'o in a year dala ka dala ng'ato ka ng'ato en $94,000. Mano is more than 10 million. Around 12 million shillings per year. Mano tiene dwe ka dwe onego bed ni iloso pesa di. Iloso million achiel. Kiloso million achiel dwe ka dwe. Mano pesa di miloso in a month, in a day. Mano tiene ni yuto mari in a day ok onego bed ni tin single per day. Ang'o monego itim mabiro miyi single per day per day? At what scale
and what value chain. Mano is the conversation that we require. Emomi an kaka japur ka donjo yi avocado program mara en by the next 2 years aim da bed kod avocado 5,000. Avocado 5,000 ago go kwano ni ka nwango avocado 1,000 mano yende 5,000 yende 5,000 madi mia kodi 1,000 patri magin kodi million abich. So I expect ni anyalo progress abenda go emba kama Singapore ka wacho na benda nyalo bedo 50 million in a year and it is possible. To bende konye gram na jo Kenya mamoko ingeni ke bende kiyaro to bende indiko ganda bende mamoko andiko ganda moko jo gweng benwa kama tie mana kamano. Dr. Rodi Makema kagi kanya korom gajwang dakika dek tok sa uchiel wako yo matin bende kwa nwadwoge okanga koro mugik bende bro bedo kwa loso gi Dr. Josh Alu wangene gwenge mago makalunya korom gajwang oluorwa kod nam lolwe to nam lolwe ni bende watiyo godo yo makare nitiere ka achiel kuom jopiny mawuok e kaunti ma Homa Bay mabende nopenjo ni eno timo ohala mano mar fish caging to bende nokwayo mar mondo jatend migawo mochung' ne weche mag pur e kaunti ma Homa Bay olose kotenore kod mano. Wabiro gi mano kik idhi mabor. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crash Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Kiara ilisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako, yenyewe mtaishi na kuyo umpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial *860 *288# to get mapenzi as your skiza tune. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabe osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo lwet jogo mawuok tukgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Wate mwacho na nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa ringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a.
Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Nitie gimoro achiel madwa ni mondo iwinj. Ok abi winjo weche achiel kende, abo winjo weche mang'eny. Wachna en ang'o? An ok adwa ni niti mondo bi e kindi gi pari. To maming'e ni an ok adwa ni mondo Sanju odhaw gi dana kae marach mana nikech an. Weche nyaka timre maber, kendo e yo moro mayom, mana kaka an nayudo thuolo mar donjo e odni. En kacha, Rajiv ni kacha, e chandego. Nekorongwa jong machiegni wadhi nyime kod twak marwa. Ote benda neno, ote mag chal mag pur e counties magwa. Ntiere Daktari Rodi, ng'at mapenjo ni Ramogi TV penja Dr. Rodi niya. No wacho ni apidh avocado taonge gi chiro, ikonya nade? Mano wele Mercedes ka ntiere gwenge mag Uloma. Ang'eni biro bedo kiduok Uloma koso Uyoma. Uloma. Iluonge kama. Kiseche Uloma. Yes, wacho Uloma. Yeah. Mana kamana. Uloma ntiere e county Masia. Mano Ugunja. Aya, ang'eni biro bedo kiduoke. Kata kamano, yiena mar mondo mi adhir jatend migao mochung' ne weche mag pur e county mano ma Homa Bay, mano Dr. Joash Alo. Nitiere ote ka daktari bende mano mar jal mawacho ni to pur mag rech mag ponds e Homa Bay County tiwache ang'o? Mana bonyogwa kentiere sub county mano marangwe. Samoro Dr. Joash mang'eny ma bende inyalo lose kotenre kod pith mago mag rech bende e gwenge magwa. Erokamano. Adwa paro ni value chains ma wan go bende kapok adwoko penjo no, aneno ka Dr. Rodi temo wacho ni ma wakwano Homa Bay en mana ni ichame udi, ok med pes kuko mag joga. To aparo ni awuoyo kuom pamba. Ok aparo ni Siaya pure pamba kindegi. Pamba en pur makelo pesa kendo keto pesa e mfuko mag joga. Awuoyo kuom pur mar mchele, kidonjo lare kanyo, midonji nyaka Karachuonyo, ibiro yudo ka ipuro mchele kendo nitie irrigation scheme maduong' kanyo wan nyaka gi SACCOs. Awuoyo kuom pur mar kahawa ma Homa Bay. Sani wan gi processing, packaging and branding Homa Bay Coffee kani. Mano kahawa en value chain ma ok watiga tiya kani, to en makelo nweng'o. Sama uwene wan gi special economic zone marwa magazeted Riwa City, kendo kanyo wagere county aggregation and industrial park ma jowa duto mapuro rabuon. Kicha wuoyo kuom pur mar rabuon be, rabuon ma Kabondo ema Queen Elizabeth ne chamo, kendo en gimosemiyo jowa pesa mang'eny nikech iting'e titere kuonde opogore ichame Nairobi, moko bende bedo exported kadhi oko. Mano en pur, en value chain maduong' kuomwa. King'iyo kata mana dairy farming, county government osechiwo support e value chain mar dairy farming kani, ma wan nyaka gi aggregation and processing units. Kidhi Ndhiwa Dairy wan gi aggregation and processing unit kanyo. Kidhi Hosrand in Homa Bay Central ka wan go. Kidhi Rangwe sub county to kata Kasbondo in West Kamaga, mano wan gi aggregation center kanyo ma nitie addition of value minyalo yudo ka gik machalo
chak moselosi mobedo packed maber for good consumption yudre kanyo. Gimachielo mabende osetimore maber en ni county government osetiyo ahinya mondo subsidize fertilizer okel ne jopiny machiegni. Kidhi Ramula ibiro yudo ka sani koro ng'ato wuog Ramula ni biro Homa Bay mondo biom fertilizer. Sani wan gi satellite station kanyo. Kidhi Rachuonyo South ibiro yude Ugis, kidhi Kindu Bay ibiro yude, kidhi Rangwe, mago satellite centers ma wanyalo yude subsidized fertilizer mondo productivity kata yuto mar pur odhi malo. Awuoyo kuom pur mar pineapples kata mananas kidhi Kochia, mano en gima jogo puro kendo e yo mamalo ahinya. Machielo en agroforestry, mibiro yudo ni jowa puro to bende gipidho yien, to yien go bende miyo gi pesa. Pur mar yien be sani jowa yudo ni nigi pesa kabisa. Ng'ato nopenjo yo mikonyogo joma puro rech e fish cages kata fish ponds. Sirikal mar county osetemo ahinya mondo migi kodhi mar loso chiemb rech, to mane watimo kokalo kuom SACCOs kata saga. Saga mwatiyogo ahinya gin beach management units, ni kata obedo ni ipuro rech kokalo kuom fish pond, en gi not mondo wakony ji kokalo e saga moloyo konyo ng'ato kien owuon. Nikech e saga kanyo mwabro ng'eyo ni kiwango ni ng'ama kama kiwango mar kony monego miye romo kama, nikech ji ok Erokamano ahinya Daktari olal kanyo, to en geno mara no biro bedo koduogo mar mondo mi bendo lernwa weche mamoko mago moriwo kaka county mano ma Homa Bay bendo bedo kata mana ka konyo jopur. Iwacho ni maga middle income, to nitiere jo high income kin mamoko. Kata kamano yiena mar mondo adhi e county mano ma Siaya atudra nena gi Elizabeth Adonge. Elizabeth ne nitiere ote mar jal kata mana japur macho ni otemo ohala mano mar palm oil. En okotimo ohala, wacho no puro. Ten geno mara ni kotimo pur mano mar palm oil to oyudo yuto manyiso nyalo kata tim kaka ohala. Samoro nyalo mna loso kotenre gi mano, to bendi luo e wiye county ma Siaya, pur mane ma bende umiyo maino. Go erokamano. Adier kaka owacho en national bureau, tiende ni osebedo ng'ama nong'e ni konyo e sector kata gine mar palm oil no. Palm oil en gimoro ma en mo matiyo moloyo kuonde duto e weche mar edible oil. Kane otim study noyud ni gwengewa, area wa Homa Bay, Siaya gine manyalo golo palm oil maduong' kabisa. And gimomiyo sirikal county gi national temo mondo opush gi miluongo ni palm oil ni, nekech king'iyo pesa ma Kenya tiyo godo mana mondo ogol palm mor tedo ma palm oil no kata mitiyo godo e manufacturing en pesa mang'eny matine ni walal. Omiyo ne gidwa mondo wan wakaw okang' mang'eny mondo koro wabed giants when it comes to palm oil. Omiyo king'iyo kuonde ma okang' ma wasekawo kawaluwore gi gima farmers wago timo en ni watemo push, and gima duong' en ni nyaka kaka ne daktari owacho, nyaka wapuonj jowa. Ji oluoro ohala nikech ohala pur ji neno mana gasara, gidwa mondo gitim gik mayot, to ing'e ni gik machalo palm oil nyaka sensitize ji, nyaka los kodgi, nyaka nyisgi ni gibo yudo, nyaka gibed gi patience mondo gibed ni gitimo. Ndalo moko ne nitie investors moko manobiro kane dwa mondo wamigi yoyala eka eluf adek mondo gitim go palm oil, to kaka ne wawacho wan issue mar land osebedo matek, to kata kamano wasebedo kwang'iyo ni through small groups kamae ang'o minyalo konygi go, and mane wageno ni gi support marwa to gi expertise ila ma wan godo e county wabo medo push for that one. But ado wacho ni gima duong' ma wawacho ma apani daktari wacho ni
gima important ni sani ohala nyaka wuog kuom ohala pur mana mar gima chamo gimoko matin to ma commercial makelo pesa e ofuko. Omiyo kaka wan gima waluongo ni our value chains. Value chains tiere mane historically kata for a long time osebedo ka watimo to dok piny. Number chiel, pamba ma Siaya ne osebedo rated at the top, the best mar quality mare. Revival mar cotton ni wasebedo kwatere okang' mang'eny, kendo wan sani county oketo almost 53 million. To 53 million waketo ni en 53 million madhi gero ginnery, kendo seed mare cha wadhi tiyo godo oil. Mar ariyo en ni sani e ka koro wamiyo jopur, wamiyo gi seeds ma the right one. Wanyocha wachiwo BT cotton last year, wakonyo gi extension services mondo puonjgi kaka gipuro e yo maber, wakonyo gi yo ma ginyalo riwore kaka cooperative, giyud gik machalo ya e yo malong'o. Mar ariyo, in terms of value chain ma wang'iyo en rice. Rice e Siaya sani wakawe okang' mayot. Kuma iluongo ni the Bunyala scheme mane idwa ni mondo obed expanded, mondo obed the Lower Nzoia, we already give over 3,000 acres ma waketo mana e mchele ma Siaya ne puro chon ne nitime mondo jowaganda okawe. Ne sani waloke ma jo farmers wasani timo moro miluongo aromatic. And sani ka county wase invest nyaka e rice mill plant. Already one give over 3,000 acres are under rice production. Wapuonjo farmers, wakelo the right breeds, ikonyo gi the inputs kaka seeds, gi fertilizers. Cooperative mas strong, one of the strong cooperatives sani and rice cooperatives. Omiyo okang' ma wakawo sani nowachni ka area wa region wani otimo maber, wabo compete mana gi Mwea, and wasechako neno ka okang' go dhi maber. Ntiere gine moko manyien be mabiro ma kaka ne owach kaka avocado nyocha through our Floka project ne wachiwo seedlings. One give very private players kaka Sigroot Farm, one give organized avocado farmers ma waseneno kaka dhi maber. Ma county sani is planning of a plant ma in early stages for one discussion, but a plant ma wadwaro is almost around 200 million of kuma inyalo process. Koro kikawe to ochuno ni kendi dhi manyo kuma idhi time oil kata idhi timo processing. And wasebedo kwa benchmark kata gi Kakuzi Farm. Mawang'eyo ma wadwa mondo kwa biro to we are able to neo farmers wa that gine yo maber. Sani coffee is also picking up. Of course, weche mag pith mag jamni bende watemo mondo wambende wakaw share mar global market. Nyocha wasechiwo breeds kendo watemo nyiso jowani wang'i breeds ma wapidho. Wasechiwo dopa, gala, wang'iyo dairy cow breeds manyalo bedo maber. Mondo ong'i kaka ipidhogi, kaka ichanjogi, kaka iritogi, mondo wambende wabed gi gine manyalo compete market. Maduong' ni wapuonjo jowa, sani wan gi around 4 elite breeders ma osebedo trained, ma gin koro gipo bedo ranyisi kuom jomoko ni jogi nyalo puro nade. Ema duong' ma awacho kata chon, kata ka puothe watindo, wadwa ni wati kode e yo malong'o, wariwre kanyakla through organized farmer groups, through marketing groups, mondo wabed able to compete, kendo gigwa oyud gine yuto e puodho maoko. E weche mag nam, weche mag pidho rech, Siaya owuon nigi kuonde mabeyo matimo sani aquaculture. Aquaculture mawatimo kaka kuonde machalo Usenge, Luanda Kotieno, wan gi gine Uhanya, Anyanga, mago kuonde ma noseneni nyalo timo commercialized aquaculture. And sani a new project mabiro wachako design gima waluongo ni aqua parks. Matini ok uketa cage, iketo cage, tiketo the supporting infrastructure. You make sure ni ntiere kaka ipidho gigo yo malong'o, ntiere security, ntiere kaka ji nyalo biro to ritogi mondo koro uyud yuto malong'o. Pur en gima ne wacho ni ichake from kaka idwa yudo kodhi. Itieke gi kaka iborito gimiyudo, nikech ng'eny ji nyalo tiyo matek to kochopo sama isegole kendo lal ng'eny.
Omiyo sani wang'iyo gik machalo aggregation centers ma wase build moko pod wan e process. Wan gi MOU gi NCPB mondo kata kapo nitiere inputs ok ni dhi kuonde mabor kaka daktari nowacho. Wan gi gima waluongo ni last mile. Wadwa ni sama kipidho pamba ni kata mchele itere kama chiegni ma aggregation center tikawe. Siaya County be nigi kai kendo kai wasani ne watero kamoro ni Kotakara ten kama duong' ma wabende waseketo proposal mondo endo obed special economic zone. Kanyo koting'o weche mang'eny kendo obo bedo ni koro ok wadhi mabor mondo wachak donje chiro. Kaip marwa bobedo gi cold rooms, bobedo gi facilities, bobedo gi kuma ji nyalo time research kendo en gima wageno ni in the next 12 months en gima osechung kendo dhi mbele. Erokamano. Kendo anyalo wacho ni gima chung'e motegno en agriculture. Erokamano ahinya. To kata kamano kintiere e county mano ma Homa Bay, Dr. Joash. Dr. Rodi ne nitiere koda paro mopogore mogwenyore. Akire Dr. Rodi en paro mane ma intiere godo ma bende nyalo golo godo dok e itwa. Penjo mari ne jotend migao. Aparo ni Joash, Dr. Joash wuoyo maber. But kaka custom mar jo serikal. An privilege ni natiyo as an extension officer Kisii. To na cover Homa Bay gi Kisii in charge of coffee. Higini machon chien kocha. Koro understand kahawa ma Homa Bay. Gimwa wuoyo ok en wach mar wacho ni jopur puro ochele ulare. Jopur puro kahawa, obed Oyugis, obed Rangwe. Gimwa wacho e ngima masani, Kenya is focused on middle income. President is focused on high income. Gigo nigu figures. To figures e nango, siling 350 per household per year. Kiwacho ni itimo ipidho ochele to in kod extension services, un kod gigo dito mutimo as a county, but it is at the process level. Okwang into livelihood mag jok mowacho ni loso pesa mang'eny ni rom nadi. Ti benche ma kenadi gi the national figure mar middle income. King'iyo gimo kaka pamba makori wueni. Pamba BT cotton, unless ma Homa Bay timo much higher than the global. Figure mabede enni inyalo nwango between 1,500 to 2,500 kilos per acre in 5 months. Depending on the price mobedo availed, that 1 acre will not give you the 365 we are talking about. Maniso ni na iya nikech wantiere gi 12 months. In most cases, 25,000 pamba. Somewhere around there. But now you'll be asking yourself, are they realizing that? Onego nyiswa nango jopur mapuro pamba mae income magino wango. Koro giloso pesa. Ting'e ko wach ni loso pesa nikech pesa donjo. To pesa modonjo no konyisi kwan mare. Mano people could be busy in poverty to aparo gitimo commercial farming. So I can speak with that certainty nikech for 15 years ne watimo nonro ma jopur ma tiyo matek Kenya ka. To nongo ni tie jopur ma odich to dhier. Adwa miya very simple example. Jopur ma kahawa kane bedo programmed e piny miluongo ni Mount Kenya. Gi jalo maniluongo ni Swinaton higa mar 1952. Ne giwacho ni kahawa kopidho kahawa 5,000 to nyalo dak maber. Wegi wacho ni kahawa kopidho kahawa 5,000 e higa machon ja pesa mane gikwano obro nwango siling 365 current value. So they did everything mondo jopur onwang 365 to negiwacho ni minimum 5 acres. Optimal 10 acres. Sani kidhi Mount Kenya jogo seduogo masani gin kod kahawa 50 kahawa 100. So giywak ni serikal every year no migiango waiver ma loans.
And they're running around doing everything, but they have forgotten kahawa no was programmed. Numondo bait a livelihood program, you need 5 acres. Now, Mount Kenya are not even able to do that. So what I'm asking is, Samoa wacho, nijo purnuango pesa, en pesa maromnadi. Nikeche kani watimo study mar jogo matimo gimiluongo ni mchele, ahero, nyatike, ulare. Average gross margin margi per acre does not hit 80,000. It's barely 80,000. So kotimo 2 seasons in a year, kura kotimo 180,000. Mondo nuang a good income, makete immediate income, or require a minimum of 2 acres to 5 acres. Yaka koro dak maber. Maninge na mig the gross income kapuka golo pestage. Kigolo pestage, the average acreage monego ngato pur mar michele en eka bich kadi eka par. Now our farmers are not being told ni Kenya ka dak en 1,360 gabich. Kidwani dak kaja Kenya en milion achiel na year. President osewacho ni Singapore en milion 9. So are our farmers being sensitized, and are our officers aware of this? And that's what I'm asking my brother Josh. Aparoni Dr. Josh Bende. Do kwa imano, ginuango pesa di. Ero kamana inya. Daktari wana ka iwinjo penjo, ma Dr. Radio penjo. Inyalo mana duoko mano. Dr. Josh. Thank you. Awinji mawajo. Dr. Roni is talking of an ideal situation. Nikech kata Singapore, ma President wacho nwa dwadhi eno, wadhi kawuono, nyaka wachak gi kamoro. E higa 2001 natimo research Homa Bay Kani. Nayudo kuonde moko ka poverty index ne en 65%. Ata mwalo ji 65 ewi 100 ne ok nyal kata chamo $1 odiochieng'. Ka koro higni 3.5 ma Governor Gladys Wanga osebedie sirikal, konyalo golo ng'ama nyok nyal chamo kata $1 odiochieng', micham kata $1.50, mano progress. Kore momiyo ka wang'iyo kata weche mag value chains kako wacheno, gwenge mag Kiambu higni mag 84 kana lemo kuondego ne yuto ni malo kabisa nikech dhano ne pod ok onyuolore ahinya. Kawuono kidhi biro yudo kong'ad chai ma ji ogede ma kendo koro gidhi e real estate giwe wach pur. Gima nyaka bende wang'e ni joluo watiyo matek, ok ging'i laini achiel kende. Ng'ato nyalo bedo nopidho mchele, oganda bo pidho, bel bende opidho, dhok bende en go, rech bende omanye nam. Kiriwo yuto gi duto, kamoro biro bedo malo moloyo kaka waparo ni gimoro achiel ma ng'ato keto e wiye. To gima temo wacho kendo temo ler ni ondamo mokwongo mar konyo jopiny en gologi e chan. Gologi e chan ok nyal miyo gichak chamo $1 million odiochieng' achiel. Kata dream lek ma rais mar Kenya nigo mar tero ji Singapore, kamoro ok bi bedo e kinde ne, to biro bedo e kinde mar ng'ama chielo. To gima duong' en ni wan kaka county government, gik mwaseketo kare mondo wakony jowa, achiel mondo jowa koro kik obedna ni gin girito ka koth ochwe ni eka ginyalo pitho. Ka wanyalo pitho higa duto, koa Januari nyaka Disemba, wan kod cham ma igolo ma idonjo, ma igolo ma idonjo, nweng'o no nyaka nodhi malo kata obedo ni puodho tin. Omiyo adwa najiw my good friend there. Ndalo manitiyo Kisii ne wan gi Ogera Coffee Factory. Ing'eyo kaka gweng'no ne ji tere gine kahawa mang'eny, to lony mobedo matine manomiyo yuto mar kahawa bedo piny. Sani ka koro wan gi jolony mang'eny, kendo county mar government mar Homa Bay bende okawo jolony oketo oko kucha mondo puonj jopur kaka inyalo pur e yo makare, to kendo higa duto
ma ok ni wapuro to samoro wakawo break, ma dhi miyo yuto mar ot ka ot dhi malo. Emomiyo awacho ni sani koro subsistence farming kata pur mar miyo ji chiemo kende, mano osedhi maber. Koro wamanyo yo mwadwa gologi mondo koro gia subsistence gidhi e pur mamiyo gi yuto. Erokamano ahinya. Aneno ka sirikal masani mar kaunti. Erokamano ahinya. Dr. Rodi, geno mara ni oduoke yo makare. Kapo nono ni nige TWAK ni bende wabiro bedo kwa duogo iri. Kako manya kwa Mgajwang, yena mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka iwacho ni ntiere Kibra Locos ukinywa kawuono. Rafael Tuju ochopo kanyo e nyim Kibra Locos. Iwacho ni doho ma Kibra ka bendo tene kod jotelo mopogore opogore go kinde mage. Jotelo motene oriwo kanyo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Senator Dan Manzo e kind jotelo mamoko. Nyaka chenro makamano dhi nyime. In the absence of the suspect, there cannot be a charge whatsoever. And that is to say, Your Honor, even the proposal for deferment of a charge will not have any legal basis for that deferment, because you are deferring a charge that is relating to an individual who is before submitted the jurisdiction of the court, so that the court then can be able to exercise its jurisdiction as against that individual. So in the absence of the accused person, how will this court exercise its jurisdiction? Granted the explanation given by senior counsel and the information that the person to whom the charge relates is currently hospitalized, courtesy of injuries that accrued from police brutality, Your Honor, I am of the view that the court has no jurisdiction. Because your jurisdiction is drawn from the Criminal Procedure Code. The mere presence of a charge sheet before Your Honor does not confer you with jurisdiction in the absence of an intended accused person. And I am using the word deliberately intended accused person because that person is not before you. However, be that as it may, and because we have seen the intention of the state to prosecute our client, will equally invoke the provisions of Article 49 in terms of granting our client bail pending appeal, because there is a charge sheet before you, so there is intention. There is intention. And because I can read my learned friend's mind, you want to allow me to direct you to the same specific provision. It relates to an arrested person. An arrested person has the right to be brought before a court as soon as reasonably possible. H says to be released on bail, on bond or bail, on reasonable conditions pending a charge. That is where I premise my position on. This charge is merely indicative of the intentions to prosecute. And as such, Your Honor, you can invoke the provisions of Article 49, Clause 1H, so that we may secure his freedom as he undergoes his treatment. I invite my learned friend, Mr. Omek, to
Mana kamanya koronga jong mana chel kachiel e doho makibra kamuduchi makawuono Rafael Tuju hochopo kanyo mano mar duoko penjo mano kaluore koda buche mopogore mabene odonjne godo kanyo duchi manyoro neno kanyo kane ondhie nyaka motiere stesendo bila gisanya koronga jong ano kanyo ka dakikos kadho 37 tok sa uchiel mar odiochieng' wakayo matin oya na thund weche mwantiere godo mwamiyo pek e weche mago manyien mag migago kwa duogo to koro biro bedo kwa loro chenro kik dhi mabor. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Ontie gimoro achiel madwa ni mondi winj. Ok abinjo weche achiel kende, abo winjo weche mang'eny. Wachna en ang'o? Ano kadwa ni niti mondo bie kindi gi pari. Kuna watu walisomba na maji kule Mekululo, kule Kibwezi West, pande za Makindu. Ji ariyo wito ngimagi tok polo riadogi e kaunti ma Makueni e sama koth medore e gwenge mopogore pacho ka. Jatend piny William Ruto dhi mbele kod limbe mare e gwenge ma Kaluo, kotieko limbe mare Usenge to biro donjo Migori. KWS okwedo ni onge lupo ma ok opuodhi matimore e nam Nakuru, ka bende gikwedo wach ni ne giteko Brian Odhiambo. Ne koronga jong machiegni okang' mar ariyo donge matine dakika 12 mondo watiek twak maru kiny makawuono nwamiyo maino chal mago mag pur e counties magwa chutho to counties mago makaluo ere kaka pur nitiere gisani bende koth chwe kik wi wawil waseno counties mopogore ka miyo jopur mbolea gisebedo ok mbolea kodhi mano mar pitho ka mbolea bende osechiw samoro bende ibro bed ka inyiso wa kanyo aparo ni Elizabeth Adongo kintiere county ma Siaya wachni mogik ahinya nyane jopur e kaunti ma Siaya bedango kinde makamagi bende koth chwe jopur mamoko nosekomo moko bende dhi nyime gi chenro makamano. Ago erokamano kuom miwa twakni apani gima duong' kaka daktari owacho gi kaka twate owacho sani onego kik wadich e pur nikech inyalo dich mikel mana dhier pur nasewacho ni en gima chiel manyalo miyi dhier nikech iketo pesa to onge gimiyuto. Nyaka wapar ni wapurano, nyaka watem ni wabed gi lony. Puro ok en mana bolo, nyaka wang'e ni kuma wapithe low
ngima lo chal nade, kodhi ma watimo en mane, tipange ni adwa pidho ang'o. Mar adek ni watemuru mondo wati gi puothe duto te ma wan go. Wach mar ni koro dala kata mana gik moko kata kaka ji go dala mago dwaro mondo waparre ahinya kaka oganda. Sani gima danyisgi ni county kaka wan gi sirikal wan gi gik mang'eny kata mana extension service, wan gi information, wan gi training mondo watem walok pachwa e yo mar puro mondo puro no obed ni ng'iye ni tayude ang'o. Kik watime atima nikech itime. Samoro be iyudo ni ji be biro ni noneno ka ng'ane otimo koro opidho mat e puodho achiel, opidho e kahawa, to opidho oduma, to opidho nyanya. Koro watemuru mondo wawinj kaka ipuonjowa, wariwre. To mar adek moloyo ni gima bokonyowa gi puothewa matindo en wach cooperatives. Cooperatives wakaw motegno kendo kik waket siasa e cooperatives obed mana ni en mana mar wach yuto. Omiyo ka ji oyier ka in officials rit cooperative malong'o, ka in member bed active mondo penjo maduong' mipenjo to ni cooperative mani oyudo nwang'o e weche mar yuto. Mogik ni sani watimo gimiluongo ni farmer led irrigation. Kik wang'iya koth kende nikech kipitho dichiel mano ok oromo. Watemuru mondo watim kaka ipuonjowa farmer led irrigation. Ka ok en irrigation ma e nam to kata idala inyalo harvest water. Wach mechanization wasewacho, koro wan wawacho mana ni wawuotho achiel to ji bende koro otemo yudwa, wambe watemo wuok oko mondo wapenj kama nigi penjo moro amora, wan wayawo dhoudi kendo wayie. To gima dawach ni kuom Siaya waketo pur mbele kendo wang'eni en wuoth mabor lakini wakawe motegno. Erokamano ahinya Elizabeth Adongo kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi. Elizabeth en apisa mochung' ne pur e kaunti ma Siaya. Dr. Josh Alo, in bende wach ni mogik intiere kaunti mano ma Homa Bay, ahinya kinde gi ma bende koth chwe, en wach mane milome mane ma bende dichiw ne jopur e kaunti ma Homa Bay? Kamano agombo wacho ne jopur ni mondo wakaw thuolo makoro koth chwe maber ni mondo wapidh chiemo moromo, nikech ka wan kod chiemo eka wanyalo keno. Bed kata ng'ama tiyo e yor sirikal machamo msara no ibiro kane mondo iger godi moro ichulgo fees ka ok ing'iewo chiemo. Uking'iewo chiemo to pesa te biro dhi e nyiewo chiemo ma kata nyithindo kamoro ok dak so. Wang'eyo ni sani wagero County Aggregation and Industrial Park Riwa. Mane watimo ni kugik kare ma watieko gere ma wageno ni biro timore giko higani. Jopur mag mananas, njugu, rabuon, to gi kothe mamoko ma ji puro koro ok bi chandore gi manyo chiro, nikech kanyo mobiro bedo gi chiro ma koseketgi kanyo to joma dwaro gi kawo gi to jowa yudo pesa. Kendo dhi konyo wageng'o gimiluongo ni post harvest losses. Gin chandruok mabiro ka koro tim keyo to ng'ato pod rito mondo oyud chiro kamo kane gigego onge, nikech County Aggregation and Industrial Park kanyo wan nyaka gi cold storage ma ka ng'ato nigi mananas, obed gi rech, obed gang'o, inyalo kane kuom ndalo buora kapod ikawe itere kuonde mamoko. Koro miyo thuolo ni aneno ka sirikal mar county government ma Homa Bay motelnegi moluor Gladys Wanga okayo lake ahinya ne weche mag food security, kendo kanyo osemiyo thuolo makende mondo jowa opur maber. To kata mana jopith mag rech kokalo kuom beach management units, konyruok duto oseter kuno mar ng'iewo nyaka chiemo ma inyalo ma rech nyalo unyalo konyorugo kopidho rech. Koro kuom duto kaka sirikal mar county government mar Homa Bay, jopur ginie chunywa ahinya nikech Homa Bay is largely agricultural zone. En kama purno e gima nyalo miyo ji nweng'o malich kiweyo gi gik mamoko. Purno kelo nweng'o mar 80 ewi mia wang'iyo nweng'o duto ma Homa Bay yudo. Omiyo wabiro temo kaka sirikal mondo wamed konyo jopur mondo yud konyruok. Erokamano ahinya waziri kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono kintiere kaunti mano ma Homa Bay. Dr. Rodin bende lornwa twak to gima pod omako dho jopiny en kiwacho ni pur kelo
wacho ni pur kelo dhier. Akena en paro mana watimango koro, jo watimango. Kotieko. Eng'eyo nitie pur without purpose. Nitie pur with purpose. Omiyo ka ipuro nikech idwani mondo ichiem, to mano vision mari is need based. To Kenya osebedo kabedo planning ma Kenya the last 60 years osebedo ka en planning on need basis. Wadwa tieko dhier, wadwa tieko kech, wadwa tieko tuo. The moment makoro idhi puro gi vision ne nango, vision 2030, awuoye plan ma Kenya ma exist, kadwa gik ma ok nitie. Awinjo ka daktari owacho ni is ideal. I can say here with certainty as a Kenyan muse tiyo gi jopur, including in asal areas like Garissa, and I moved the communities from food dependency to earning 1 million shillings in a year. I have those records, so I know what I'm talking about. Omiyo gima duong' ma jothuru onego bed ni wuoye en wadwa dhi kanye gi pur in terms of income. Nikech plan ma Kenya is income based, income driven. Iwacho ni vision 2030 middle income. Jatelo masani wacho high income. Kapok wadhi ma jatelo masani middle income ni jothurwa bende ong'eye ne nang'o. Sami puro bende go kwano kiwacho ni i Kenya ka mondo adag maber onego abed ga a minimum of 1,000 shillings per day. Mane lifestyle masani. Omiyo pur monego bed ni watimo kin gi dhok mipidho tin dairy farmer. Chak monego bed ni nwang'o in a day onego bed 1,000 shillings. Ka en ng'ano mapidho chele gima onego bed ni nwang'o in a day ka tin en 1,000. Ka en ng'ama pidho avocado onego bed ni ka tin en 1,000. Kinwang'o anything less than 1,000 dhiero chumi. Kati lem dhiero chumi. Omiyo pur monego wago mbake moving forward en ni wanyalo program pur yo machal nadi mondo miwa yuto maber. To Kenya ka nosetime 1952 gi ng'ano maniluongo ni Swinaton manogolo jogo miluongo ni jo-Kisii, jo-Kikuyu, jo-Embu gi jo-Meru. Nogol gi dhier 1952. Within 5 years negi enter into gima luongo sani ni middle income. To gisi Kenya kasani. Nikech ok ne na pura. Nen pur with a purpose. Purpose mane income ok chiemo. Omiyo kin gi income maber tinyaki chiemo. Anadak Nairobi ka okapuri Nairobi ka. Ka Nairobi ka chiemo to kapuru. Jomodak Nairobi gin milion 5 chiemo to kopuro nikech gin gi income. So jothurwa an gima wacho wachak ng'iyo ni to ka chiewo okinyi puodho ma an go, plot ma an go, kamoro amora matin ma an go, pi ma an go, ang'o madwaro ni mondo anwang'ie in terms of income. Minimum for Kenya is 1,000 shillings per day. Per day. Mine 365,000 shillings per year. Ka you are living below that, you are a poor person. Mani ditch ti dhier. Kaka jo ogunja nyicha nyiso ni gidich to gipuro, girundo to gipuro, gidich gurundo to gidich gipuro, gidich gurundo to gidich gipuro. To puodho to gin go. Rieko mar income nyaka wabed go. Kamano. Erokamano nya kuom paro maliw mabende ichiwo ne oganda okinyi makawuono. Erokamano Dr. Urodi, Dr. Josh kanyakla kod Elizabeth Kintere County mano masia nyaka ronga juang dakika dong 10 kapok oromo saa 7 mar odiochieng'. Kanyo ben makelo we giko mar chal mag gwenge wa odiochieng' makawuono. Par ni chieng' tich ariyo juma ka juma chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mano mar odiochieng'. Wang'iyo weche mopogore opogore mabende timore e gwenge magwa hinya maino wamiyo gwenge magwa mago makaluo. Okinyi makawuono nwalose kotende kod chal mar pur gi pith e gwenge magwa. Omiyo nantiere koda welo paro mopogore opogore mabende gisumo en geno maro no biro bedo kwa kete tema. Orichuru masanya koronga juanga mabiro bang' ma en chenro mar migago weche manyien mabende Milton biro bedo kamiyowa. Orichuru masani nyinga Sharon Ngao.